isebedo ka itiyo gi omenda mabalang' e ohala mari. Sani koro inyalo oro omenda kowuok e account mar Equity nyaka e account mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity kata di *247# kata inyalo tiyo kod line mar Equitel. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity. Arwaki ni machiegni nyakura moge jwang'e chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En chenro mamedo kolo ohala mopogore opogore ma ichako gi onagi konde mopogore opogore mar piny Kenya. Kaka inyalo chake yo makare kendo tae. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. E ohala wa mokwongo nyakura moge jwang' wadarango ohala mano mar uso kendo mano mar loso kombe. Wagotache County ma Mombasa. Maen sigand Monica Adhiambo. En tich mano chako kawacho ni podo tin, kane pod en nyako matin. Kendo kawuono olero noa gimomiyo tijni osedhi kode mabor. Ohala ma oseloso kachiel koda ka yuto ma osekelo ne mwandu. Kawuono wawinjo sigane mokwongo e chenro mar ohala gi mwandu. Anyinge longo ni Monica Adhiambo. Anya Semeka Tieno moloko dak kombe Mombasa. Ohala matima en maru iko kombe. An Mombasa kae. Location kuma ntiere ilongo ni Makutini. Wan bo Kitsauni. Ohala ma iko en mar loso kombe to kod twang'o. Muneno karka gieki. Ohala ni na chako kapoda nyako, lakini kine mana nyako to natwengo kapok ayudo pesa ma akitogo ohanda. Lakini ene jaoda jakoni. Koro wan kanwa kuja to nwaduogo koni. To kochakane antie nondika tich. Ok na onge go hala mara. Koro kana biro koni ta akwonga rango tich mondika. Koro kaka ondika koro anatwengo e duk ng'ato ma ikone kombe gieki. Koro aendelea gitwenga kare kanyo katwengo kanyo. Eka koro ayudo information moko ma igada information magi kaka inyalo yawo kari eka bira yawo kara. Lakini noko miya challenges sana nikech ena ng'iyo giji. Kinde machon cha pesa ne ber kech na yawo ohala gi karibu ok nochopo kata 100,000. Lakini sani koro tek. Lakini kinde machon cha material ne beche ni piny, bepe ne beche gi ok ni malo. Koro kani 100,000 ninyalo yudo karibu kombe kaka set 4. Lakini sani gik moko bechi yoidho te. Koro yudo ya ohala ni sani nyaka ibed gi pesa mang'eny. Ohala ni an gi ji mandiko kecho kanyal time kenda. Kanyal iko skeleton mag bao gi kenda. Nitie ng'ama iko skeleton mag bao, mano bende ng'ama indiko achiel. Nitie ng'ama twengo, abenda twengo ga lakini tinde an gi nyako matwengo godo. Mano bende ng'ama indiko. Nitie ng'ama keto sponge kaka koro kijana mabatha karkani. Keto sponge go iko. Mano bende ng'ama ichulo. Koro ka in kode kaka an kode ni an gi jotich karibu 4 mago jo michulo, lakini okachul gi paman en piecework. Kwa iko koma ni mwatieko ng'ata miyo pesa ne. Onge ng'ama ndiko pa end month permanent. Ena tich mar piecework. Lakini wadhi go maber. Kech sani koro ka joma go ka giasebet go like 14 years. Tich mindikri kendi kata mitimo kendi michiyo gokinyi to ng'ama opango ni en gi advantage mang'eny nikech seche moko inyalo chiyo gokinyi, yani onge ng'ama kwayo rusa kech en ohala mari wuon. Alafu bende ok inyal lewa ahinya nikech tich bende pod mari, lakini advantage mare mantie ni en time chande, onge ng'ama limit ni time. Mane kore ber bet go ohala mari kendi. Koro osetimona gik mang'eny, asepuonjo nyithindo. Kata nyara maduong' sani ni university third year, mana gi tijni eri kwa konyre godo.
koro ok en tich marach. Ing'eni customer nigi variety, lakini githeko, to lakini wang'e ni gin variety. Moro nyalo biro ni piyo, dwaro kom piyo, mondo ikne mapiyo. Kitieko iko, ochako dong' sino adhi safari, sijui obedo nade, pok ayudo balance no ero. Koro gina challenges mwakale kama, lakini wang'iyogo. Inyalo yudo ni ng'ato ting'o ni repair, obiro dhuro ni e dhot kanyo, onyisi ni ikna, bobiro ikawo pesa ni mag mfuko, itiyogo, kisetieko tiyogo, koro kigone simu no bi okawo kombe, ochako mi challenges mang'eny. Challenges ng'eny, lakini ang' nwatima. Challenges ng'eny gimoro amora nitie gi berne, nitie gi rachne. Koro nitie seche ma benefit nitie seche moko idhi asara, nitie seche moko mok idhi asara, lakini en tich mane waseamua timo ang' notim nang'o to tich to ing'eya ka sani tek oko kae. Koro kaka an, tijni nachako chon, so mostly I deal gi customers machon. Ng'ato biro nyiewo kom, ikone maber, ooro ni customer machielo. Koro moro cha bende kobiro, koro gima itemo ni ik maber. Kik inena ni pesa ng'ato cha maber ni dwa chamo basto itiyo ne molil. Koro wadsi ni ikone kom maber kodhi, to dhi miyo osiepne namba. Osiepne cha bende kobiro, ikone maber, obendo dhi miyo osiepne machielo namba. Koro mostly an adil ga gi customer ina goeko. Ena loso tich. Kiloso tich to ka ng'ato donje ode, kom ni nyiewo kanye, anyiewo New Bethlehem, Makutini kacha, miya namba no ero, alafu imiya namba. Alafu ng'ato goni simu ni Monica, miya namba nigi osiepa moro, wacho ni ochiko ne kom. Kama ne kaka watiyo kodi. Alafu simu kaka kete status, osiepna moro no pengine ne ngo osiepne moro. Kore mo no osiepna ne iko kombe. Mane kaka wadhi. Kaka natimo lakini. Dong'eni gi hola mora mora to nigi advantage gi disadvantage. Koro okaracha ina most kidwa chake tinyakineka imani kuma jing'enye. Alafu most odwaro ga highway kuma geche bende kalo, ka joma dhi town, joma dhi kamora mora nini. Okaracha ina lakini sani en gi challenges, kech sani gik moko bechgi tek. Chon nwanyalo nyiewo kitamba bei mayot, sponge ne bechgi yot. Koro nyalo yudo kitimo quotation mar kom, ne nyalo tum kaka gi pengine 25,000. Kom ni nyalo uso 35,000, kati nyalo uso 32,000. Lakini sani kore yudo ni quotation duong' moingo kata faida masani wayudo. Lakini kaka wan joma nochake chon, to ne bere. Namba na mar simu en 0721282145. Nyinga en Monica Dhiambo. Duka iluongo ni New Bethlehem Furniture. Wan Makutini, wan Mombasa. New Malindi Road. Stage kibiro kae to stage iluongo ni Lesha. Ne kuma kilor to yudo wa wang'eny. Kiwok lights, kichopo msikitini kanyo, kichopo stage kuma wantiere. Lakini kombe tero ga nyaka dala. An gi means matero kombe dala, nitie joma wan ga godo. Maka ng'ato yudo kombe madala ta ikone, alafu wating'o watero. Ofala dora patient. Dora patient ka kitugo gi pesa. Ohala ok dwa tugo. Kech pesa wala sasa nyalo luar piny, sasa inyalo yudo. Nitie seche moko ma ohala ber. Koro seche ma ohala ber cha nyaka irid winy. Kech kiani kiny dwe machielo no to ohala biro chalo nade. To the more muendelee, ng'eto ng'ato nigi pangilio mar maisha mare. Jomoko dwa no yud mwandu, ringe nyiewo mtoka, yud pesa kinyo ringo nyiewo ang'o, yud pesa timo ang'o. Koro ina men gi mpangilio mar ng'e nyithindo somo, imany kumedake kokwongo. Yani ng'ama biro ohala ni mondo kinya bed tajiri no mano ng'ama nyaka ibed patient. Ohala ok dhigo ng'wech. Kamachielo, wamenyo ohand hotel, ma en hotel ma itayo Kisumu ndogo e kaunti ma Mombasa. Mano kamilo kanyo ni Sosiani, oromo kae kod Daniel Juma Nyamunga. Olerno kaka nochako, e ohala mowacho ni chako mana matin,
to en kachiel koda ka jaode giloso kama oganda yude migago kod chiemo mamoko mana pile ka pile. Wawinjane sigande. Anajawo Yoma Katwenga, awuok e county ma Siaya, lakini gisani to antiere piny mar Mombasa e yor manyo. Koro e yor manyo kanyo ne waneno mar mondo mi bang' tije mag andika, nono tije mag andika seche moko inyalo chungi anytime. Koro mane manomiyo ne chunya noneno mondo mi at least resign tije mag andika kuma natiye Aga Khan mondo mi achako ohala. Koro gi pesa matin mane antiere godo nang'iyo katemo timo research ni to ohala mane mananyalo timo yo maber e Mombasa ka. Kanang'iyo population makarwa ka to nayudo ni kama nyalo timo ohala en ka, to ohala manyalo timo maber manyalo ringo en ohala mar hotel. Sama nachake chako gimoro bedo matek nikech mar mondo mi ichake michop kode kare nyaka okawi a lot of pain and costs. Koro nayudo ka pesa mane antiego by then manachako godo ohala ni apar ni nyalo romo gimoro 25,000 nikech ne chuna ni nitie gik manyaka nang'iew matindo tindo. Koro mane manachako go, but kaka namedo dhi e kaka namedo waro gik moko, ng'iewo gik moko ka kombe, mesa ya koro nachake matin nikech ng'ini sami chako gimoro ok inyal ng'eni to idhi chopo kode kama romo nade. Koro mane momiyo nakawo mana just part of pesa mane antiego mar mondo mi ang'iew godo gik matindo mane dwarore sechego, kaeto koro modong' to nang'iewo mos mos ma nyaka koro kama koro achope kama. Okay, gima miyo at least abedo kod mor e wachni en ni seche ma intie kod giri nyaka ibed ng'ama ohero giri. Ka ok ihero giri to kata ober mana machalo nade to ok inyal neno kony mare. Koro ohala nitie kod challenges, nitie seche ma ohala ber to gi seche ma ohala rach. Lakini kiseamua ni makore gima ko idwa kete ngimani mabendo rito ngimani nyaka itim bidi mar mondo mi itime. Iyudo ka ji mang'eny seche moko chako ohala to ok onyal dhi mbele go ohala nikech oketo seche moko raha mbele. Koro iyudo kama gik manyalo miyo ng'ato seche moko kata kapo ni entie kod opportunity maber to ok onyal time e yo makare. But kaluwore kod kaka wan waketo mise marwa, nowacho ni ma is our livelihood nikech koro tija mar andika na aseweyo. Koro chuna mar mondo mi wachiew gokinyi, sami chiew gokinyi ni iyudo ka customers bende kuonde mamoko pok oyaw, tiyudo ka koro kari kanye magineno. Mano kelonwa mor mang'eny e ngimawa. Koro mane momiyo seche moko chuno wachiew gokinyi kabisa kendo wanindo malet mar mondo mi at least wa accommodate ji duto te. Okay, changamoto manitiere ohala en ni mokwongo iyudo ni seche michako ohala ka en ohala manyien mondo mi okacha nyalo kawe muda malach. Mamano seche moko inyalo yudo ka nyalo miyo ibed kod paro mang'eny ma jomoko chope nyaka ni onyalo loro kata ohande no nikech ok onega kelo ne gima nodwaro immediately. But mane omiyo nawacho ni kapo ni bedo consistent gi gima itimo, tihero bende gima itimo, tibiro yudo ka in the long run onyalo chako kelo ni ohala ma kendo onyalo chako miyi mor saidi. Number 2 en wach mare pengine pesa. Pesa inyalo bedo ni intiere kod ionge gi pesa moro malong'o minyalo chako godo ohala ka koro capital. Koro kamano bende seche moko nyalo changia mar mondo mi ng'ato nyalo gombo mar mondo mi otim gimoro to at the end of it all tame nikech oonge gi kaka onyalo chako. Koro mano e gima timore, kata mano is one of the changamoto ma timore ohala, moso ohala ma wantiere kaka sani ni. Gisani kalure kaka ohala dhi mbele to gisani kaka gik moko nitie, iyudo ka ushuru to sani oidho adiera. Miyudo ka maybe gik mancho wang'iewo e bei mayot sani koro chuni nyaka koro ng'iewo e bei mamalo. Koro gima nyalo wacho en ni ng'at madwa chako ohala mokwongo nyaka oher gima odwa chako. Mar ariyo nyaka obed ni ogolo luoro e kit ngimane. Luoro mogolo en mar ni iyudo ni seche moko neno ni gini kapo nochako dhi podho. Mano kisebedo gi that notion tiyudo ka ok inyal dhi mbele ohala. Koro an gima nyalo wacho en ni seche ma ng'ato nitie kod achiedh kata changamoto moro amora moneno e ohala, onego bed ni obed abeda gi chir. Gima tin ma entiere godo no
ka utiyo kode yo maber, utiyo kode consistently, tiyudo ka at least nyalo chore kamoro maber. To gima osehinyowa wan kaka jokonagi en ni yudo ka waluor chako ohala. Jok mamoko gi kilowa nikech yudo ka en gi capital mathis ma entiere godo no, obro maintain gino nikech ohero gino gi chunye. To wan to gima chando wayudo ni seche moko kibiro kata mani dwa chako kata mano ohala tiyudo ka ok inyal dhi maber nikech ok ikaw pachi mikete ohala no. Koro ohala en mokwongo keto pachi, mar ariyo en ni nyaka ihere, mar adek en ni nyaka ing'e ni to kama intiere no ochalo nadi, taste mar jok man kanyo, gichamo ang'o kata gihero ang'o. Koro chuno nyaka iwuothi mi survey ming'e ni to kaya ohala ni ang'o gang'o manyalo dwarore mar mondo mi at least aket ne jogi ma bende chunygi nyalo hero. Koro yudo ka mano bende nitie kae to gi ler. Sa asaya mitimo giri moro amora nyaka ibed ng'ama ler. Kar kaendi wan Susiani, kendo kapono ni dwa tudori kodwa kata kapono ni nitie kod weche moko ma seche moko inyalo dwaro kata yor chiemo kata yor supply moro amora midwa mondo timni, inyalo tiyo gi namba mar 0720 61 65 04. Bang' winjo sigana abila mar Monica kod Daniel, in bende in gi thuolo mar chako ohala. To mano ok en gikone, nimar ka wakawo yweyo masani, ka waduogo kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. An pile pile biro neno ni nyithindo man kae gi nigi mor. To kawuono gite gin gi kuyo to mana nikech antie odni. Shikisha milina euros with Shabiki.com. Kwa majina naitwa George Kamwagu. Mimi ni mwenyeji wa Kawangware. Nimejisidia 250. Mipango yangu sasa nitaenda kwanza tukae na bibi. Kuna shamba yangu yani sina document. Hitaji kama kitu kama 200. Sasa nimeona sasa pesa, yani hiyo pesa itanisaidia kwenda kuchukua title sasa niwe na pahali yangu ya kuishi. Cheza na 49 bob or more on 3 or more games, moja ikiwa ni euros, and stand a chance to win over 3.5 million Kenya shillings in cash. Ingia Shabiki.com and shikisha milina euros leo. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Tugo koro eka iye ochacho. Party sa party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana, ochiel chunye ni waketie pile wacha. Ni ane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero joma hero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete kar kae arne wachaki nyaka sani. E ohala mar thedho chumbe, mondo ilos mwandu mopogore opogore, odwaro sinani, luor kachiel koda ka omenda mamoko minyalo keto mondo mi ohandi ochungi e yo makare. Kawuono e kaunti ma Mombasa wamenyo ohala ni mano mar thedho chuma. To ahinya jogo madaloso bowls kod gik ma kamago. Mago manyalo tigo mondo rid gigo ma iloso. Magi omiyo kawuono wagos mbaka mar Alfred Owuor. Alfred Owuor nochako ohala ni e kaunti ma Mombasa ka, kendo kawuono en gi jogo mondiko bende makonyo tijni. Alfred Owuor e ja ohala mar Juma. Nyingi ni Albert Owuor, Onyango, Ajanya Kachi, Yamoko ni Papunditi,
Nyabola School. Kung kata timo ala mar engineering. Wala ni nacha ke iga mar fa ario kapar. Bango etijan deka. Ke si chonon deka. To nagua bedo pin mangio ni tijan deka. Umi die unge. Ome na waparo. Ono mi chako wala niendi. Tini yo me na chako tini. Nikitna kanangi yo salary menendika. Manondika eu due. Neu que ela como família mara. Quando na duga paro ni mondo mi be agera ka jomo moko. Ni no como mi chak mara. Bang chak mara no nya sai no kano konya. Makida se chunga que da bedo mutegno. Saba no chake no bedo pinyo mo ngini nya ko bedo gi dero account. Mane ke nyegi mitimo. Yendo no bedo gi no manyo jari ko jalon. Bedo un accountant yodita. Nike gino bedo registra gi serical. Che non c'è taxes, non è che te da giù, to quando camo mabur. Ko nya ka mangia lon, ma ne alongan ma che cosa idi. Ko wan gi odi tamaro to ga accountant maro be gai due con line ma pesa. Mo mia mo ma se vedo cane nei tiani. O se mia appoggio nyetendo ayalo chu kiviangu ma onge sida yoyote kendo adwa ne mondo mia pano e zaidi mondo mia konjo mo ko bende. Yes. Masih moneno iya kanyo go iti mo tinyo pogo ani masin ma chongo chuma ngelo chongo balls nuts soft ani masin ma chelo vende chongo gears ani masin ma chelo vende timo drilling ani masin ma chelo vende pressing ko iya kan timo welding timo grinding timo hand drill tie gigi masin no pogo iya ka samana wuke kambi kamano dei ka pesa malone come ne mia na weo na wugi tajri mara to mi masina reo e una chako go bang masina reo no mia go no tiuti mate con patna mara ni che no kan ngata chien no mangiare reo patna mara en jagriama ilo ni bon fastio tunje en jagriama en fini wa belo fini ma go do chuani ki konego beni kama chake ni mo osike wagatu yumane wabedo ga dire ti juani di motimo to ki class ma go benya ka chu go di gadira no mi wadongo re musmus ma nyo masinde mamoko be masinde con mano ni che a cercare mi di una cerchi bate masinde ma dogo ne ye kanyo ko ne wasebedo ka wati ti mo pogo re wawengo ono sono dirisi che do udi ma ne bene do bate con wachongo mocho kama ko wange masino asisi mama ko mako wachu te ko ko chu e jogo ma andi ke ye kaendi wangi oku yani wangi okumba ma wakao wakati puni ngato oinyore to okumba mi wati ma to benya ko chake nya sao se konyo ngato poko inyore aso se konyo sana ngato poko inyore to kwa ko mo ngato inyore lakini okumba ni tie mo ritoge wakati puni ngato oinyore kana ngato tuo to kinmo ngutie. Kidwa chako wala changa mala loko le amanda loko ko ngana loko ko ko lepe nyakia mo go lepi e ke loko re ko kidwa chako wala ke bin ngama jachir kendo mo tegno igi me idi mo ke bin ngama ni tunya go ke ba ni adi mango adi luar waj ma luar ni go le tunya yoko ti be ngi mo achiel ni dirani a chako tunya achiel adi dhi mbele ko se be ngi achiel ma dhi mbele idi nyasai me de konyi idi adi mbele ke be ngi tunya dirani luar te ka ke luar ti mare ina no mare medusa ni che do attime io mo alongo nyaki ipongi i mudo tu mos i ben ngama hore ne che genti ma uccido se ti voglio non kan o che ni masimo poti mana gris che ottimo oil nyaki i ben ngama ohero ti che se te ti do ko kinyal neno e io intendo ma che ka uo ka appena ne ti film ya per kai da vedo che intendo ma per attachment ma cada tum technical university Moka post National Polytechnic, moko bende a nitaka besi moka biro kirwa kwa jaji ugiga. Iti ni kilo bende bende mbele kaka mkipuka kama kwa chopeni. Na kibende kama ore, kibende kama chikoite. Chikoite kimoka kama iti mangato onyisi, to kendi yero imiti mono.
mano bro mi di dongo ri moloyo ki ngama obedo ka chae do chunye ma kata gima wadi timo okoero gima wadi koni okoero mano atwo kinyalo goyo. O ne ngama dwaro yuda e yo mayot na mana mar simu en ariyo ang'wen auchiel adek nono abich achiel abich abiriyo achiel 0724 630 571. Kama yudora sana Mombasa kaya Nyali constituency kami ni Lesha along New Malindi Road. Nyakwara Mogejwa, en mor mara ni nyaka sani isesomo gimoro kotenore kod chenro mar ohala gi mwandu ohala mwakelo odiochieng' ni makawuono. Kendo en mor mara ni bedo koda na chak chenro makoro sani wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien kwadhi menyo ni ohala machielo wamiyi riek ni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani.